Dhi nyime nyakora mgajwangi weche ma otenore kod jodak ma oke gwenge mating'e kar chieng'od bura ma Manga e Nyamira kuyo mako bang' ringre jaduong' moro kwany koleo e bugo moro e gweng'no. Jaduong'no ma jahigni 87 ma oke gwenge ma Nyambogo e Kitutu South wachore ni yande owuok dalagi chieng' tich abich godhiambo dhi limo osiepne moro. Jalup ruoth ma gweng'no Lawrence Nyakego dwaro ni bugono mondo mi oim kendo geng' thoe mamoko kendo yango ni chenro dhi nyime mar yango gima ne okelo tho ma jaduong'no mokan ringre e kar kano ringruok ma Nyamira mano maduong' kama bende rito timne bero. Kirebasho habari asubuhi kutoka kwa wananchi ambao wanaishi hapa Tinga ya kwamba kuna mzee mmoja amepatikana bwawa la Tinga kwa majina anaitwa Oiko Nyang'au ambaye ako na miaka at around 87 years. Mzee mara ya mwisho kulingana na ripoti ya wananchi ya watu wake alitoka kwa Aramisi kutoka siku hiyo baada hajaonekana nyumbani mpaka vile amekuja kupatikana hapa. Naomba maneno aende kwa serikali wakuche na matrakta wafunike hili bwawa. Hii inaweza chukua watu wetu wengi hatuwezi hesabu watu wengi.